Gavana ma kaunti ma Kisumu Ngiri Anyang' Nyong'o pako ahinya ker ma pacho kaendi moluoro Uhuru Kenyatta kuom tiyo kode machiegni mar neno ni kaunti ma Kisumu obedo kod dongruoge ma owinjore. Kowuoyo e kinde nyasi manoero mar sidho ayanga chiro ma Muhoroni kendo keto Muhoroni bedo kaka boma kata town, Ngiri Nyong'o oyango ni chenro mar sidho bomanoero en achiel kuom manifesto mane osingo ne jopiny e kaunti ma Kisumu e kinde ma bende ni yiere obedo gavana ma koneri. Bende oyango ni sirikand kaunti ma Kisumu ni kod chenro mar chiero port ma Kisumu ma bende biro konyo e yore wuodhe kod timo ohala. Kolero ni e kinde ni eri meli ang'wen makonyo e tudruok e kind piny libamba ma Uganda kod piny Kenya biro chako tiyo kod chenro mar loso kuonde dak kaachiel kod kuonde ohala bende mongohore kokalo kuom riwruogno ero mar KISIP ma bende konyo e bero kuonde dak mongohore e kaunti ma Kisumu. Magi maber kendo mor ne jo Muhoroni kata kaka gumbe kaka uneno. Wach maduong' mane timore kawuono nwaketo kendo nwachiwo mise makare mondo Muhoroni obed town. To bedo town biro gi berne mang'eny kata kaka sana kuonde mongohore e chiro wadwa ng'iyo kaka wabed gi new planning, most of physical planning mantie town. Most of the thing that we are going to do wadhi timo gik matimore minene city ka kaka sani nitiere ber mabiro jo maoko motudore gi county government koluwore gi kony ma our governor nomanyo motudore gi the State Department of Housing and Urban Development. Sani wadhi chako ndeche mang'eny e Muhoroni ka miluongo ni under the KISIP program. Magi dhi chenjo ngima ji mang'eny sana e town ma Muhoroni. Jatelo ka ng'ato nyalo penjo ni this KISIP program en ang'o gi dani mandala kata cha dwang'e ni KISIP program KISIP en maeri chenro mo ogol gi joma oko to kete e migao ma national government to gitiyo kanyakla gi Kisumu gi counties mondo gitem kelo ber sana kuonde mongohore kaka ka wantiere gi kuonde mongohore kaka town makaini. Mae gik momiyo lok mondo kuonde mongohore wadhi loso ndechni, wadhi loso pi sana en odil mana gi kuonde mongohore. Mano timore kata kidhi Kisumu kucho ibiro yudo ni gisedhi Nyalenda, gisedhi Obunga. Koro KISIP ni sani biro Muhoroni ka wadwa manyo kuonde mongohore mo ready kawuono governor ose launch gi the PS moa ka national government hinga. Koro wan tijo maduong' kaka kawuono oseket Muhoroni town. Wadwa luwo mise ma governor oseketo kawuono kendo gi direction kaka onyisowa kaka line modwa ni watom. Let us understand, ladies and gentlemen, that urbanization is a process. It is not an event. Urbanization is a process. It's not an event. You may not realize how quickly people are moving in urban areas, but you only need to go out of the country for a year or two and come back and see for yourself that more people are there. That process, we must keep up with it. We cannot wait until it happens and there are problems in our cities and towns. So in Kisumu County, we are conscious of that. We know that the Ministry of Urban Affairs and Housing is conscious of that. We work with them properly. If there are funds to be used, they know that they can put them here and we'll use them properly for the development of Kisumu and Kenya as a whole. Sawa. Matters of health. Without proper planning in urban areas, when we have things like COVID, we have problems. Because in urban areas, people live close together. They need roads, they need fresh water, they need light. We saw it during COVID, that infrastructure is extremely important and functioning social services is also important. Everywhere in Kisumu County, we are community health workers. We want to make life easier for community health workers in Muhoroni town so that they can reach homes which are proper addresses, so that when you are sick, you can call community health workers, give them your address, and they can reach you easily in a densely populated place like Muhoroni. Thirdly, we are prepared
given the resources that we have, to invest progressively, let me underline that, progressively in development of towns. The county as a whole, in the concluding financial year, we appropriated 150 million shillings for various services in Moroni, including the rehabilitation of the stadium down there, which is now in line to be done. I'm particularly concerned about this stadium, as it has provided a home to a host of talented youth, making a living from the beautiful game of soccer. We shall continue to do more. And the Minister for Sports and Culture is here. She is right here from Moroni, and I'm now saying in front of her. Bwana Yesu asifiwe. Hawache front me. Unaona? Hawache front me. Mana front card. Ni stadium ya Kagera, wewe. Hapa mnaua.